kidnap chiwodi. Dawe, wach mar kidnap nok doj na maber. Bed king'eyo ni anase kaw chiwodi. Parini kanye? Anane ne chona hinya. Parini kanye? Maiye yawa. Yawa mamane. Samora mora mama kamit. En kore kodwa no ora. Gik mang'eny kendo maricho timra hinya ngima mar pari. Okanyal wacho ne niti wach mar Rakesh. Nikech sani wach mar pari chando chunyi. Geno mara nirio makarenya kuramga juang machiegni ahinya chenro en migago taiparo kod abich dwe mar 2026 waikoni weche mathoth mangose bedo katimore odiochiengni mangima parni en saa 7 kendo roko pachi lai en aria deka uchiel anona wanti live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thuondweche. Doho ma Kisumu oweyo girambu na chiji 10 mitudo gi rocho romb Linda Mwananchi gi kodira mokalo. Gik moko wang' ka gwen owang' dalani. Jodak mabwembu e Isuna West kwano lal tok polo goyo kendo nego jamni kendo ketho mwandu mamoko. Hii kitu tumekuwa tukienda kwa kanjo kwa sababu ya kuripot mambo ya sewage. Jodak matena bure Nairobi dwaro oyao odundu mag pi modinore momiyo pi koth kod taka muomo nyaka e udi. Machiegni nyakuranga juang nyinga Lydia Okeyo. Janeno mano yie kende beda achiel kuom joma noneko e Bungoma Shakahola odhi nyime kod chiwo neno ka otudo jadolo majende ke Paul Mackenzie mawacho ni manogolo chike mar mondo mi ji otwe manokelo tho makara ji otwe manokelo ganda mathoth motho Shakahola. Okil mar achijego Lawrence Obonyo dwaro ni janeno no oketa langa moko kuom achije mamoko pogore kod Mackenzie mane gibedo godo kod tudruok mar keto joma nenie lemo mondo mi otwe ma onge chiemo kata madho gimoro. Karabedo ni dwoko no tame hewi joma ne gibedo godo kod tudruok kino Samanya omako chung' ni okang' mar tweyo ne en gima joma ne timo lamo duto no yiere Bungoma Shakahola. Burano madhi nyime nyim jang'ad bura Lex Ithuku ka ino Samanya lero kaka no bedo kod tudruok etho nyithinde bang'a tweyo maonge chiemo kendo bang'e hiko nyithinde go kaen kod jaode kod jamoko kane gitimo lamo. Amanya en achiel kuom jogo manochiwo arita e Bungoma Shakahola. Nitoroka akawa kaona hii siwezi ngojea. Unaongelea Peter Omondi. Na wengine hata hawajakanyaga Shakahola. Hawa walikuja wakiwa wameelezwa kile kitakachofanyika. Uliwaona Shakahola? Ando na Peter Omondi ulimuona na akatoka. Ndio. Peter Omondi kaa chini. Wacha tukuondoe kwa hiyo hesabu, sichanganye. Ni nani kati ya hawa uliwaona Shakahola? Nataka tu useme ni nani nilimuona Shakahola. Shakahola ilikuwa kubwa.
uliwaona ama haukuwaona? Si kuwaona, tumekutana Wachia hapo. jela ama police Tumekutania. station. Asante. Na maneno ambayo unasema hata wakielekea Shakahola waliambiwa na wakakubali, Ndio. ni maneno ambayo huwezi thibitisha. Ni maneno naweza thibitisha kwa sababu wakati tumekutana wao wanasema walielekezwa waje wafunge waende kwa Yesu. Kwa hiyo walikuja wakiwa wameamini. Ni nani kati ya hawa alikueleza maneno haya? Tunazungumzia Omolo walisema mwenyewe. Huyu Omolo Ya. alisema alielezwa aje afunge. Ya, kile kinaendelea, watu wananyakuliwa kwa njia ya Alielezwa na nani? Mackenzie. Tan migao mar Ita Kipchumba Murkomen ni nyimo od bura mar Senate maduoko penjo mag senators e weche motenre kod arita ma pachoka. Murkomen chiwo duoko ewi tulo mosebedo ka nenre romo mag siasa ma kweth mobalo kod sirkal e juma machuok mokalo. Awinje kaka chenro no dhi nyime. Of the country. And again, as I said earlier, if it starts with us, and I agree with Majority Leader that we must be seen to be enforcing the law regardless of who you are or who the person is by arresting these people. We will need a more lethal force to deal with these gangs. Unfortunately, the environment we are operating in, there is no consensus as to whether we should deal with these gangs using lethal force. And you see, because some of them are armed, if they engage police officers, some people will die. And as soon as somebody dies, I will be brought here, oh, the government is killing people, oh, you know, it's our people, oh, it's our youth. Even someone who burned a police station, wanted to steal ammunitions, somebody who was attacking police officers, somebody who has burned their court, somebody attacking somebody's business. If we do anything, we are told that this government is killing our youth, and of course it becomes the political slogan for our competitors. So it is important that there is national consensus. Let's stop just paying lip service to this conversation. There must be a national consensus to support the IG and the National Police Service. If CS Michuki had not carried a very painful exercise to get rid of Munkiki, we could not be where we are. In the same way, recently in my own county and the neighboring counties, we had to support the police to carry out serious operations against the bandits. We could not have collected 1,300 guns without proper political support, both from my office and the local community. So there must be a consensus in the city that we need to clean the city. And the political leaders, despite their political side, must agree. You cannot allow these muggings that are happening here, and robberies and people and gangs, people occupying people's property, threatening people, hurting men and women and children. I hope we will close ranks when the IG soon announces further measures on this area. On the question of internal affairs units, I agree with Senator Nyutu that maybe internal affairs unit needs to publicize its operations or cases so that Kenyans can understand that there is a mechanism. But there is a constitutional mechanism, of course, in the national IPOA, the Independent Policing Oversight Authority, who has constitutional duty to investigate all the police officers. The measures internally that have been for the police is to make sure that you quickly take administrative action and disciplinary action on the part of the police officer as you wait for the criminal act that is going to, the criminal investigation, the investigations by IPOA. In some cases, the DCI will just arrest a police officer and they charge them in court. You don't have to wait for IPOA. So those mechanisms are there. And the question, you just have about 3 minutes to I think I'm almost coming to an end. On the political activities, I will reiterate what the majority leader said about political players. Yes, some gangs are properly and fully utilized by politicians, 100%. If you saw some of the challenges we had in Kisii this weekend, courtesy of political activities in that area, you will see that both those who are campaigning and their competitors are mobilizing young people, including some of them have unique uniforms in light
with the political side they support. And I think it is an area also we must work together to get rid of it. But we will, as we continue enforcing the law, I believe that the people of Kenya will support us even where the political leaders do not. I agree with Senator Lemaletian on the question of Samburu, Maralal. You know very well that we've done a lot in Maralal. We changed security recently, tried to bolster the security team, and the IG is working on, and it's not just Maralal alone, across the country, deploying more police officers, more agile, newly trained, as soon as we complete the current training in September, October. And I hope that this will help us. As you know, Samburu, we have various challenges. We are still dealing with bandits, and then we are told in town people are causing havoc, gangs and goons and mob justice in the town. I know you have asked me to pick my calls. I'm sure when I leave this chamber now, there will be a member of parliament or a senator who is complaining that I have not picked their calls. The nature of the job I do, Madam Speaker, is very, very, very busy. Between now and 1 a.m., I will still be working, and I'm expected to wake up the next day to do some work. So if when I do not manage to respond to your calls, there are channeled established procedures in the office. And I have come to establish that many people who come to my office, they will not leave their issues with the officers in the office. They just insisted that I wanted to see the cabinet secretary. If we can utilize the resources in the office, then they can be able to respond, like Senator Chutia said. Lastly, IBC, I think we will support IBC, and the National Police Service is ready to support IBC to make sure that political activities are done within the law. If I pronounce myself here that we are doing it on behalf of IBC, or we are banning public rallies, I think IBC should take the legal steps, and it is for us then to support them, whether it's policy from my office or the IG security-wise, to make sure that once they pronounce a certain gathering to be illegal, then it is for us to do the law enforcement. I thank you, Madam Speaker, and I look forward to coming here again. Thank you. Honorable Senators, it's now 1:10 p.m. Mana twak madhi mbele yoribuna nyakura mgajonga bro mi kukune ka sechewa mag weche manyeno chopa. Chija para maitudo kod chano kelo tulo giko jo mokalo romb siasa mar Linda Mwananchi nochore doho ma Kisumu kendo wegi kod siling halfa par matching tok tamre kethono. Jang'ad bura Benson Ireri no nyis ne achijego ne homa kod obila mago kwach kich manoyudogi kod gilweny kaka pelni. Apiso gai majamin buche ne dwaro ni doho medino negi kuom dala 14 ka itimo nonro. Kata kamano doho no tamore ka jang'ad bura Ireri wacho ni achijego ni kod ratiro mar wuok oko kod rambun. Achijego gin Shada Kaula, Collins Omondi, Patrick Bunde, Ernest Masheti, Silas Odero, Dickson Ochieng, Hemilo Omondi, Clifford Juma, David Omolo kod Peter Okoth. For issuance or denial of bail of the suspects. For that reason, I hereby grant the suspects bond of 30,000 shillings for a surety of similar amount, for each cash bail of 10,000 shillings. I further direct that the suspect shall report to the investigating officer once per week until when they are either finally charged or discharged. Jokanyo mopogore medo dhi mbele gi chiwo pachgi e wach mar siro chenro mopogore wi paro mar chik mar bedo gi aguch omenda mag dongruok. Owinje kaka gitwak gi sani. And we submit that our recommendations, together with what others have also provided, be part of what would help this fund go forward. Otherwise, thank you so much, Chair and committee members. Thank you very much, FCP Hesbond and your colleagues for that presentation. Honorable Ruto.
Thank you so much, Chair. Allow me to appreciate Institute of Certified Public Accounts led by FCP Omolo and the Directorate on Policy role. Chair, from the spirited introduction by the Institute, I want to appreciate that they also seem to agree that as a nation, we are in that point in time that we need to discuss a way out of the situation where we are in so that we can penetrate or break through in putting our energies on matters infrastructure and development. The main, on this proposal on the clauses, I've seen Institute as focused on giving more role to National Assembly to strengthen oversight. Unlike the bill that speaks of the board, and maybe on a little speak about the Cabinet Secretary, there are less pronunciation of the National Assembly. But I've gone to listen to the presentation, and the Institute is cognizant that the role of National Assembly should come out very well. There are some few clauses that I've seen you are proposing, among many that we will have time to look at them keenly during our retreat as we do our report. But I wanted to know clause 8 and clause 9 and clause 12. In clause 9, you are proposing that we should amend that clause to include a sub-clause 6, where the board shall adopt and publish board charter and committee charters. I feel, Chair, probably this would have bloated the bill so much because some of these things are purely guided under Mongoso and the standards of governance. Maybe institutes should tell us why they feel should be printed in the bill as opposed to being guided by other instruments of governance. The other issue also which relates to governance is clause 12, where you seek to bring another sub-clause 3. Of course, you are expressly amending clause 2A, where it states that the board may, and instead you are deleting it and replacing the word shall. I don't know the import of this. Probably you can give what is your fears on the word may as it is. What do you feel if it remains as may? What is the fear? But and when you say shall, it means already the board's role has been limited to those specific. Then you introduce another sub-clause 3, where you are bringing on board the issue of committees, investment committee, risk and compliance committee, nomination and remuneration committee, audit committees. Again, same with clause 9, where Mongoso has guided on how the board agendas or affairs should be run through subcommittees to facilitate the ease of work of the board. Why do you feel it should be printed here? Urbana FCVA, are you trying to create an opportunity for your profession? I see this. Of course, I'm a member, but I see maybe you want to say let it be there in the law. Thank you so much, Chair. Joyce. Riwruok jopuonj Kuppet bade Mombasa koro wacho ni jopuonj adek osewito ngimagi higani kaluwore kod rem yudo thieth ne tuoche kamoting'o kansa, tuoche mag adundo to kod tuoche mag nyarogno. Ten jopuonjgo wacho ni nyaka ne sirikal golo ute thieth mathoth e listi mag ute thieth mathiedho tuoche matama osemiyo moko kuomgi owito ngimagi ka moko tuore pacho kaluwore kod koso omenda mag thieth. Kutane kod jagoro mar Gilinet Kamadi gidwaro mondo omi duol mar TSC onen ni jopuonj oyudo thieth kaka dwarore ka gilero ni giol chango pesa ne jowadgi matuore. Request, give us the food you eat. We are no longer going to eat bitter herbs and cactus. Na nyinyi munakaa mmekula the best of food under ACs on chairs that are going round in your offices. Meanwhile, wale wamefariki, hata malipo yao ya kufariki ile last cover hakuna.
Wamechukua walimu, wamewarundika kama makondoo, wanasema mwalimu akifa mtatafuta family itapewa 300,000. Yet in theirs we have gone through wanalipwa 18 million and above. Kwani our life is different from the life of TSC staff? Walimu hawana pesa. Walimu mshahara wao ni kidogo. Hawawezi kulipa pesa Aga Khan. So this teacher had to pay her own money to be treated. So we ask TSC CEO kindly revisit your program na mambo na insurance. Walimu tunahitaji insurance nzuri. Walimu wanafaa kutibiwa vizuri. Walimu wanafaa kuwa kwa hospitali nzuri kama nyinyi. Health teacher will provide a very good education to the learners, because as we are speaking now, hawa walimu ambao wanaaga dunia kwa magonjwa haya ambayo SHA hawezi kutibu, ni hakika yana affect education in Mombasa. And we are calling the government, this money ambayo TSC wameona kwamba haiwezi kufika huku, waseme venye katibu wamesema leo, hao pia waingie kwa SHA, watoke kule CIC, wakuje wakae katika SHA, waone vile ambavyo walimu wanateseka. Ogai maro bila Douglas Kanja hoyango ne giseketo kenge mag tiyo kanyakla gi duol mochung' ne winjruok kod achiel mar oganda kanyakla kod apis Jamin Buche marakore gi tim mar kiro weche oyai manyalo thuo oganda masani timo gi jomoko kuom josiasa. Oyango ni ma thoth ne osenene mbui ka koro gisingo medo tiyo tie margi e rombe mag siasa kendo keto kuku mabiro rakore gi jogo makeo weche mag athwe. E report mare ma ochwalo ne komiti mochung' ne riwruok kod achiel mar oganda, Ogai mar obila Douglas Kanja osemedruok mar kiro weche mag athuye masani neno e pacho ka nyate yor mbui, rombe mag siasa to amoko nyaka e twak gi ute fwambo. Kanja wacho ni tim mar kiro weche no kide kelo tulo e pacho ka kendo ketho kwe ma oganda maya dhudi mopogore opogore pacho ka osebedo goda ahinya te kinde ne ma piny Kenya chomo yiero maduong'. Osingo tiyo kanyakla gi duol mochung' ne achiel mar oganda NCIC kod apis okwach kich DCI mar rakore gi timbego makide keto piny Kenya kamarach. Migepegi oyango ni kod ting' machalo kaka yudo ywak mar oganda kotenre gi weche ma ikira oyai, manyo neno mowinjore, dhe achije kendo loso fainde mag bura mag chwalo gi e doho. Bende oyango ni migao mar obila oseketo chenro mar timo tiegruok ne jotijegi mabiro konyo gi e kedo gi weche ma ikiro kendo tiego gi e yango weche mag athuye kod odho achije momaki kanyakla kod bedo kod lony e nono kit buche ma ichwalo e doho. Oyango ni ma en tich mapek kendo biro nywando nyaka migao mang'uyo maling'ling kod migao mar arita kanyakla gi mamoko maneno ni girakore gi weche manyalo rocho kwe e pacho ka. Jodak ma Bwembu e sub-county ma Suna West kwanolal moting'o tho mag jamni kod kethruok mag mwandu mamoko mokel kod mil mar pole e gwengego. Ma kaluwore kod koth mapek mosechwe gwengego kod e county ma Migori. Kada bed ni koth en wuon chiemo kendo sechego ma obiro oganda mathoth mor kuom jodak e gwego mag Bwembu e sub-county ma Suna West, to sani okelo luoro kaluwore kod mil mar polo mos bedo kakelo midhiero mopogore opogore e gwengego e kinde ka kinde. Wadak gi luoro makata ka koth biro to moningo kiringi ya daleni idhi pond ka ng'ato to kumidhie ni chalre gi kamiaye. Mit koro waluor ka sirikal oyie okonywa kata ka ginyalo yudo kaka gimako polo no. Kitu ambayo tuliona siku hiyo tunashangaa paka muda huu. Tunaomba wa serikali tusaidie hapa kijijini. Tuna shida kweli. Polonyo biro miyo nego jamni owang'o udi kendo okelo luoro ne jodak ma Suna West hasa Bwembu area. E chakruok mar juma ni mil polo mapek ne onende gwengo mag Bwembu kendo ne okelo lal mathoth moting'o wang' mag moko kuom mwandu, tho mag jamni kaachiel kod kata hinyruok mag moko kuom oganda. Gima neno ni pok aneno. Gik moko nyokethore e kijiji ka, dhok otho ka dhok ariyo. Gik moko wang' ka gwen owang' dalani. To koro gima lichie miwuoro ni dalani nigi nyithindo adek mani skul. Nitiere mier maromo 5 e gweng' mag Bwembu masani ywago lal mopogore opogore mokel kod mil mar polo. Oda okethie gik moko wang', sanduge no wang' nyakungede, mit kora onge gi gimoro amora, gwenda otho motiekore te. Wan gi midhiero kama wantie ne waywak mane ka jotelo moro nyalo konyowa yawa ukonywa. Waonge kaka de watim. Na mabilangeti zetu zingine ziliungua
na bwana wetu naye alishafariki, tuna watoto ambao wanaenda shule. Jennifer Tieno ne owito dhok ariyo bang' mil ma polo ne goyogi kendo ne giwito ngimagi e chakruok mar jumani ka mwandu magi mopogore opogore bende ne okethi kod mil ma polo. Ni kanobiro jowadwa noriko ane ot gi nyithindo nogoya ma pacho wilore mabe nakia kata kama nantiere an kane wang'o yepo tapo mna ka ire mawuok e ot to kaling matin to chiwuoda biro ni mama dhiang' otho onge kata kama geng'ora gige nage manye konya okawo dhiang' odhigo. Sirikal oyie jowadwa ka gikonyo ji gikonya gi nyithinda madongo gi. Kwa sirikal mondo konywa e wach mar polo ni. Polo no timonwa malich gik ma iyot wang'o TV ufa onge yani lewni moko nyaka gwen otho te. Jodagi ma Bwembo dwaro mondo koro piny owacho many yore mar geng'o midhiero mar mil ma polo mosebiro ka hinyogi e kinde ka kinde. Kwayo ni ka sirikal ma Kenya o temo mondo kony jok ma oyudo chandruok kaluwore gi gima waluongo ni natural disaster ma ok nyal geng' to jo Bwembo gi mine gi bende par nae. An kaka ng'ama bende osebedo kochung' gi mine e Migori County ka nya yudo ne gi manongede moko mathin ma mondo giumre go koro koyo kik chamgi. Kinde ka kinde ma koth chwe waseneno masira mar polo no e Suna West ka. Bende sirikal de yie mondo ketnwa rada moko kata gimiluongo ni arresters. Kendo nakwayo ni kantie ng'at manyalo bedo ni nigi paro manyalo konyowa kod gima chalo kamano to konywa gima nyalo geng'onwa polo. Woman rep machon ma Migori Dr. Pamela Odhiambo mane ochiwo kony moko kuom familia moyudo chandruok ma okel kod mil ma polo. Wan mil ma polo osebiro ka kelo midhiero mathoth e gwengego e kinde ka kinde. Odhiambo wacho ni higa ma okalo achiel kuom jogo mane konyo tich e puodho bende mil polo ne ogoyo mane owito ngimane e kinde mano bogo koth e achiel kuom mier e gwengego. Last year but one, I lost somebody who came working in my shamba. And when it was raining, they went for shelter in somebody's home next to the shamba. The thunder hit, and actually, this young man died. And it is that serious. And it has been happening over and over again. George Juma, Ramogi TV, Migori. Dakan pario kod ang'wen bang' sa abirio mar odiochieng'. Chenro en migago erokamano ahinya kuom medo keto Ramogi TV. Injinia Lazaro Kanyambok wacho ni osebedo kawachore osebedo kowacho ne yudhe magwa ngima joma dongo neno kobedo piny ok ginyal neno kata gidho yath. Osebedo kopenjore gi joka sisi ndio Sifuna wacho ni bende nitie consistency koso wuon go biro golo wiye very soon. Sani koro wacho kanyo ni nitiere weche moseyangi wacho ni koro donge jowagi yeni horruok ber ok donje gimoro gi wigi makata en gin ma gibedo targeted. Rokamana ahinya mano pach Lazaro. Samuel Origa wacho ni gin gi Pamela wacho ni gintiere kodwa e chenro yo makare. Geoffrey Ogutu wacho ni ntiere Ndisi Kodumba wacho kanyo ni koth obiro mapek oganda obed motang' kutenre gi kit koth masani chwe. Ano kelo alot Jakiranda wacho ni ntie Surika chieng' otiyo mos ne joma polo inyo kendo ketho gigegi. Wacho ni sirikal omanye yore manyalo konyo gi godo. Levis Wanyanga wacho ni ntie Mfangano Dala wacho ni gin gi jaode Lucia Kinyi Ramogi TV chopo ne gi makare. Bramel Otieno anika ntie Kisumu Bandani. Tony Saka wacho ni ntie Rotungo. Oyo matin ma en migago kikidhi mabor. Nitie yiende mok nya pidho to nitie yiende machuno ne iwuotho kuonde to kuma nene yien mang nikech atane tije. Allahumma innaka afun تحب العفو فاعف عني. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe.
naomba msamaha wako. Dial *860*286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dend obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamithir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Machiegni kero nyakorom Gajwang' chendo en migago wadhi mbele gi weche manyien. Mokwom jopur e gweng' ma Kanyimbok e sub county ma Usigwe county ma Siaya kwano lal mathoth bang' ka ondiego toyo nomonjo jamni e abila kendo weyo rombe mohewo 4 kowito ngimagi kod mamoko gi hinyruok mopogore opogore. E twak mare gi jofwamb weche, jopurgo noyogo kwana malo mar le mag bunge kod mag pi majimbore e gweng'go gino makoro thiro yuto margi mar jamni kod cham ni mar kata mariewa bende le mamoko kaka mbidhi chamo matieki gino makoro weyogi kaging'ao kendo keto ngimagi andaki. Kuom mano ne gikwayo bad migawo marito le mag bunge KWS mondo oruw chenro mar tieko midhiero kendo neno ni gichulo jogo moyudo lal mopogore opogore kokalo kuom monj mag lego. Amkabe nitie le nyocha e Kanyang' omako ng'ato e gweng'wa ka. Rao ok yien wabed kata gi rabuon kata galode mwanyalo pidho e dho nam. Koro waneno ka wan gi sida maduong' kabisa kaluwore kod le mae ni e gweng'wa ka kata maboyo. Gima waneno ka ng'ikruok nitie en tudruok e kind jolony to kod wan joma koro odak yamo e gweng'. Kaka wanyalo dak gi gigi. Ong'eche ng'eny, anyiso ni raw ng'eny, mbidhi nyocho cham onge dala ka kama onge kech. Nang'o? Nikech gima nwageng'o go kech wan wapuro omwogo. Omwogo ne mbidhi obiro ka ma ne wan gi ywak malich kabisa. Kaka yo mana otoyo bende oketho godo rombe ni. Kanye mane kwara okete geno ni seche moko dipo ko use kata mna rombo moro utero go nyathi moro e skul. Koro gisani kaka obro konyore okwang'eyo. E kinde ma koth medo chwe pacho ka moko kuom jodak e kar chung'od bura ma Kandoi, kaunti ya Bungoma kale midhiero kaluwore gi chal marach mag ute ma gidakie. Violet Nekesa, miyo ma jahigni 40 ma min nyithindo 4 e gwenge ma Sikulu e kar chung'od bura ma Kandoi osebedo kodak e ot machal mare rach bang' jaode lala apoya higni 5 mokalo e kinde mane owuok ka odhi manyo omenda mar gero ot. Kaluwore gi midhiero ni jodak ma chunygi ng'uon owuok. Nilikuwa tukiishi huko juu. Vile walianza maneno tulinunua shamba, hatukuwa na namba. Wakaanza kutufuruka. Wakatukawanyisha katikati, tukakuja huku chini. Sasa mzee vile aliona, kaa ni hivyo, mimi hapana, hii maisha sitaweza. Yeye akaamua akatoka. Langu binafsi nasema kama mkaaji wa Sikulu Village, kama wakubwa wengine kama wangeika mfano wa Mwasame tungekuwa mbali sana.
Na vile Biblia inasema ya kwamba kuna wakati wa kila jambo. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Kwa hivyo hiyo miaka yote ambayo imepita Mama Violet akiwa kwa hii nyumba, nafikiria umekuwa wakati wake wa kulia. Lakini leo hii imekuwa kwa Kiingereza, Mngereza, at time was to come and time is now, whereby Mungu amekumbuka Mama Violet. Huyu mama si ati hana mzee. Ako na mzee, lakini katika ile hali ya kutafuta, mzee alienda kutafuta na ni kama kufikia sasa kwa muda wa miaka 5 bado hajapata. Kwa hiyo mzee hajaweza kurudi nyumbani. Sasa huyu tukaona anakaa kama mjane. Na mimi katika programu yangu ya kujengea nyumba wajane, nikaona huyu ana qualify katika ile category wajane. Nikakuja kusimama na yeye. Chario mawuok gweng' ma Hatirait Teso ma milambo oringo molal bang' riwore kendo goyo yuorgi mawegi hinyruok marach mokalo mano chokelo thone. Kalore gi jirande giwacho ni miyo mano wito ngimane osebedo kod gwandruok gi dang'ni kuom kinde. Gwandruok kane ochuno chuo ariyogo donje kendo goyo yuorgi Anna Kalimat ma jahigni 45 kendo me nyithindo 5 ano wito ngimane kaila kod osiptal. Familia mar miyo no okwa sirikal madonjore wachni mar maka chijego magiwacho ni ka ok omaki to gikawo chike lwetgi kendo nyathigi osekale chando kokalo kuom yuochenego. Kitu saa 5 kufikia saa 8 saa 5 ndio huyu mama alikuwa anakaa na mama mkwe yake tu mzuri. Ile mama alitoka pale kuja hapa hivi, mama mkwe akatoa jiwe akamlinga huyu mama. Ndio naye akachukua hiyo mawe akarudisha mama mkwe. Mwishowe mama kaenda kununua mboga ya kukula lunch. Ndio shemeji yake kuja akafuata huyu penye alienda kununua mboga. Kutoka huku wakakuja paka hapa nyumbani wakamaliza naye. So hii ni kama mazoea imekuwa kwa hii area. Anaomba serikali isikie kilio yetu. Ile kitu alisema mwisho akienda kukata roho. Alisema mama, sita survive tena. Hao watu wamenikanyaga paka wamenikanyaga maini. Sioni kama naweza survive. Kifika kwa hospitali tukapata msichana amekufa ama ameaga dunia. Hatukusema na yeye, hatukusema na chochote. Mama ndiye alitangulia huko akazungumza na yeye, mama maneno mawili matatu. Akasema, "Mama, mimi nimepigwa vibaya na kufa." Alafu dada yake mwingine na mwenzake wakamchukua yeye kwenda kumwagesha ama kumsafisha. Alafu kutoka huko akarudisha kwa kitanda, mama msichana amekufa. Kwa hii boma kuna mzee mwenye hii boma Afrikanu Seronge, kuna mke wake wa huyo mzee anaishi hapa, wote wametoroka. Badmiga mochungne koro futo makolo wa CKMD oyango ni koth maigeno chwe mare dwe mar 3 kaachiel kod dwe mar 4 e gwenge mag Nairobi, Imbo kaachiel kod Nyanduat. To kata kamano gwenge makadho wadh Nam Chumbi biro yudo koth e kind thuolo mabiro bang'e ka igeno ni koth biro bedo kachwe e gwenge e giko mar dwe mar 3 gi e dier dwe mar 4. Kata kamano kaluwore gi koth machwe kuom ndalo matin mosebedo kanene kor gwenge ma pacho ka, jopur nitiere kod kihondko mar pidho cham e puothe kata doko e kaunti ma Nyandarua. Jopur mathoth oseiko puothegi ne pidho cham kata bed ni gionge kod adiera ni koth biro chwe kaka igeno. Mvua tu hapa ni ile hii tu, hatujui kama ni ile ya msimu ile tunapandiaga, lakini hii nakuja tu ghafla. Although tulikuwa tumejipanga, mashamba tumetayarisha na mbegu iko. Sasa ndio sasa tunaanza kupanda viazi. Imenyesha lakini si siku mingi, tuna hope itaendelea. Kwa saa hii changamoto pengine ni mbegu, imekuwa bei kali. Mbegu ni bei kali. Hiyo fertilizer tuseme bibi serikali inasaidia, wako na ile subsidy, lakini kwa mbegu imekuwa bei kali sana. Mfuko 2 ya kilo 2 ya mahindi imeruka juzi, tulikuwa tunanunua 450, sasa ni 600. Ni tukibishana na mvua niseme, kwa sababu hatujui kama itaendelea au haitaendelea. Sasa ukiashwa utakuwa tu umeashwa nyuma. Na ndio tunakibishana naye isikatike. Kwa hivyo ikinyesha ni kupanda tu.
Hatukuwa tumejiandaa kwa sababu hatukuwa tunadhania ni hii mvua kuu. Tulikuwa tunaona tu kama ni kamvua kadogo tu. Sasa tunaona imenyesha. Hizo siku imenyesha na ilikuwa kubwa. Ilikuwa inanyesha mpaka mchana. Tunaona kama itaendelea tu. Hatuoni kama imeisha. Chenro makende mar ng'egionge kawuono tero nyaka okano wache Nyakache County ma Kisumu le Famara Mill Center Diambo kolo wach gi jopiny ma okano wach kendo miyo wanondro ma oyudo e machal kod ma. Nyakaramogi Ajwang' mana kaka nasingo ni waromo kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'egwengewa ka jumani. Kalapapla mar ng'egwenge pod onyurore mana e kaunti ma Kisumu, owuok e gweng' malunga e sub county ma Seme, ma odhi Opiyo e sub county ma Nyakach e gweng' ma ong'ere ni okano wach. Ka iselimo kata isewinjo kama iluongo ni okano wach, iparo ni ang'o madine mi chak gweng' ni okano wach machiegni. We wacha kanena twak kod jogweng' makae gilieknwa nena ni ginto pach gichalo nade e wi gima nomiyo ochak gweng'gi ni okano wach. Kama adonjo ka mwaka mar 82 na penjo gima nomiyo iluongo kano wach. To nonyisa ni jodongo ne bet piny e buchgi kendgi mar jodongo kamine onge iye. To giwuoyo to wach mane giwacho kanyo ne dong' kanyo, onge ng'ato maduoko dala ne jaode. Ni ne wawuoyo kama koro nomiyo iluonge no kano wach ikane weche ma jodongo wach. Gima mi iluonge no kano wach kaka osewach ni nen kuma ni kane weche nok wuogi kane jodongo seporo wach ka to wach mano wache iye ka ndi nok nyal wuok koro nobedo siri e gima omiyo nochake okano wach. Ka endi nen kama nokane siri mag lweny koro kane gimako piny to ne wapoka gimako Kadianga kama giduogo magibiro ka koro kae kama ne gigoye buchgi maduong' kama ne giriwore to gi pande weche koro gima giyalo magitieko to ok chak wuog oko. Koro burni iluonge ni bura wuor. Lwenje moko nitie manogore matek mano wuondo dhoudi mamoko no kuny bur to karo bur gi par. Koro ka gibiro to gilware iye kuno to jowa ne ni oko. Koro ka giduogo to giyudo ka joka nie bur. Koro nwanego jogo te. Koro nwalawo gi mwachopo kodgi nyaka kamoro miluongo na ang'um ywak nitie malo kocha. Walawo gi maka wasegogi makoro gichopo malo kocha to ging'uomo ywak. Koro mane ginomiyo kano wach nigi history maduong' ahinya. Kana adonjo ka higa 99 dhuluma nayudo ni okano wach ka ne jodongo rome to kae mane jodongo kane wach. Kane gisepimo wechegi to wechegi ne donge ka. Koro nawinjo ni en okano wach bura wuor ni ne en bur kama ne ji chokore tikani weche. Bang' winjo kaka jogweng' oselieko paro mopogore e wi gino magiparo madine mi chak kae ni okano wach. Adieri kod kuku mar wach motenore kod nono mar nying gweng'ni ma okano wach ni kanye to ne ochakore nade. Kama koro center mokano wach nitieni gweng'ni kane Nyakache omako piny niluonge ni gweng' Mabwao to tok lweny mogik ma Nyakache ogoyo mogik ne nitie bur mane jodongo machon ne dak e ohinga mane gero. Jodongo nodak e bur. Ng'ama nogero burno ka niluongo ni Awuor ma Jakoguta. To lweny mogik no ka Nyakach oseriembo Kabondo kendo riembo Lang'o mochwe God Minyonge. Koro Kadiangwa noneno ka Kadiangwa ochakore Sango nyaka Sondu. Senta kama ne nyalo miyo girom ma giwache wachgi ne giwacho ni ka burni bura wuor ema koro ne girade. Ka ne girado ka to jodongo ma Sondu gi jodongo ma Mwalo Sango weche mane giwacho kaka jodong Kadianga ne giwacho ka gitieko to giwacho ni kan wach miyage bur ka kan wach kik bed jaduong' matho fuong'a wach wang' jasigu biro ng'eyowa. Dhok monitiere miwach ni Nyakach kogero piny nokawo gang'o. Mano notimore chon kapod ok senta ni ochako bet. Senta mar chiro mar okano wach ochakore 51 kaka iwacheno. To kano wach burni eri nochakore higa mar 1901. Mano ka
Nyakach asango koro kapcha area ni nyaka Nyabundu. Koro kodhi kamano jodongo ne yalo ka. Gidhi adhiya kamano. Kano wach. Kane gibiro kato giwacho ni wadhi romo kano wach kama ikane wach. Wach magiago kamano siri. Toke no. Ne nitiere jaduong' moro Kadianga ka. Oike ka. Nene komanda mar lweny maluongo ni Atieno Bira. En em nogo tung lweny ka wach mosewachi Burka. To ka lweny dhi wuok to Atieno go tung. To kogo tung to gendni mag Nyakach wuok oko te. Emomiyo kano wach ka endi kata ka ng'ato dwaro loch mar Nyakach. To biro kano wach ka igwedhe ka. Nikech wach mane Nyakach okano ka. Wach mane Kadianga okano ka. Mane kako kano wach wani en. To nitie nying moko makoro chak dugo miye ni wang'o tong'. Chiro Kogeka. Mano dhi kamano. Koro mae okano wach. Kama nikane weche siri mag Nyakach. Gweng' ma okano wach. Humbe landore kod weche kata timbe mage. Okano wach waka gima lando ahinya. Wan gi Archbishop Okoth manose retire mantie. Okano wach wani wapuro njugu. Ka idwaro njugu to area ni emibire. Koro wang'ere gi mano. Umbwa kaka jokano wach ka ng'eny. Wan gi jomosomo. Jomosomo mokano wach ogolo. Wan gi dakteche madongo dongo. Wan gi jotelo be madongo dongo matie kaunti malo. Mago jok ma owuok Nyakach ka mokano wach ogolo. Ei karwa ka indi maduong' moloyo gik moko duto te wan gi pur gi pith. To gi wajora tiro be waherore. Era maduong'. Den nitie jathum moro ma bende ne moro jowa ka. Niluongo no Omolo Kobomba. Omolo wuon Obomba, Omolo Nyajon. Dala gi nie bathe ka. En kuro wuok e dhot mar Kobongo. Kaka jokano wach. Gima kana donjo ka na yudo jodongo manong'ere manenie gweng'ni. Na yudo Daktar Mimba Nikolao. Manong'ere gi chuo sandan makata kituo to thiedhi kokel janeko bendo fito machangi. Kana biro to kipenji ni tidhi okano wach gweng' Mimba Nikolao. Tiye niye adhi gweng' Mimba Nikolao daktari. Mano nong'ere gweng' Okoth Bishop. Archbishop mar Diocese ma Kisumo. Bende nong'ere Boloka. Koro kanye kaka gweng'ni nong'ere nikech mage joma dongo mane nie iye ma nying gi nodhi ahinya. Wan kaka wan jokano wach ong'ewa kaka joma thuondi. Nikech kaendi jokano wach Kadianga makae nobedo joma thuondi kata me lweny. Kae kama noting'o ng'at miluongo ni Bora Silili. To kae kama oting'o Atieno Bira. Mano dhi olielo tik miyawa kano. Kowuorore kod belo. To bende okano wach osenyuolo dongruoge ne jodak makae nyaka ne ochakre. Kana tedo kana ayudo skul mar Abwao, secondary moro amora ne onge, to primary moro amora be ne onge manomede. Koro kochiedho wayudo bolo St. Teresa's Girls, wachak wayudo Our Lady of Lourdes bolo secondary, wachak wayudo nwang'o e bathe koni, Kobongo bende nitie ka, Oriang bende ni iye kocha, Banda bende piny, koro sikundo medore. Wan gi Chichni moger, wan gi Nyamarimb malo, wan gi Kolweny mowuok kuom okano wach okelo. Ne na pap. Ne nitie mana ute moko matindo kanyo kata ka jo mane dhi nam kelo rech to nimo mane pere i okano wach kanyo to udi gi ne onge. Koro dongruok waneno ni udi gi oger kendo nitie. Ne en sikul achiel kaka na nyiso ni area wani luongo ni area mar Abwao. Sikuno nochak na Abwao. To senyuolo sikunde mang'eny kama sikunde mosenyuolo dhi 7-8 kae. Kata obedo ni okano wach nigi dongruoge achiel ariyo adek ma jogweng' nyalo kwano. Rem kod kwayo mage magin go, magigombo ni ka okele gweng'ni ma okano wach, to biro dongore ma ometni ma ochal kod gwenge mamoko. Waonge kod pi. Population ok nyal timore maber nikech mon lawo pi. Koro pi wachando. Barabara wan gi rough roads, jo siasa temonwa matin sama gidwaro mbulu kaka sani ni walosonu gikone to kosebol kura to ji odhi adhiya. Chiro waonge kod modern market nikech kata kaka wane iye kanyo ka koth obiro kaka koro theche ni ing'e ni bende onge gimiuso nikech koth gowa wan gi rage mana mag kete iye kanyo. Koro nego wabed gi chiro moger mo wiye umore ma kata kichunge iye to koth chwete ling'aling'e iye. Chiro manyasani waonge go. Wakwa mondo gernwa chiro, osuptal mondo tieki mondo yath bende obede osuptal,
mondo ji oyud thieth e yo makare. Wan gi chandruok, wapuro to kudni inyowa karwa ka kute wang'iewo yedhe mang'eny kabisa mar mondo mi waneg godo kute e cham. En very expensive, kudni no tije tek, en idhi koda nyaka e ot. Koro wakwayo ka dipo ni sirikal nyalo konyowa mar mondo mi wayud yore kaka wanyalo yudo yedhe kata kinyalo go yath ka kidwa chak puro mondo kute go lal to puro dhi makare mondo kik wachandre gi ng'iewo yath, to wang'iewo kodhi, to wang'iewo yath, to wang'iewo fertilizer. Senta machalo kaka Kano Wach kae onego bed nitie borehole moro mokuny ma pi nyalo yudore e senta. Mano waonge godo ka. Wan mine be waloko kwa biro ka sa 12 isebeni dhi dala nikech taya mochungi cha ena siro manoket kanyo to onge gimotimo. Kwan pok waneno maendeleo moro amora mosekelnwa kata kaka sirikal okelo. Gimanyo waneno ka mano moro wa juma mokalo. En mana kipande mane Raymond Omolo organize okelo ne kijende. Mane mwaneno. Nyaka ne chakre pok waneno. Wan gi mon liete. Chuo liete be nitie. Ka sirikal tero gik moko e chironi mar gwengewa. Amor nikech sani ndio teri e gwengo Kano Wach Nyakach. To ing'eyo gimomiyo Kano Wach ne obedo Kano Wach. Omiyo med kete mane wang' jowi mar Ramogi nikech kae ema juma manyien bende duogo ni kendo kod nono mar gweng' machielo. Onyalo bedo gweng'i kata oyo to penjo maduong'. In be gweng' ma iae gin josiri. Kao kamano nyakwara Ramogi Torite Masani hero kamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Wakayo machielo bang' report no mar ng'igwenge wa Ronald Yambo Jandhiwa wacho ni entiere kodwa e chenro gi min gi Grace Yambo Gironi weche gichopo ne gi makare Shemo Thor bila wacho no siro wach IG Kanja weche athuye kelo lweny pile athuye mathoth wuok kuom josiasa NCIC owuoga nindo mondo mi gitim tijgi kaka owinjore. Mar ariyo mil mar polo nitie yende ma ohero bongo kawuoth e yien to weyo negative electrons mayo polo kik iyur pi to kaka koth chwe kata polo mor bende kik ibuoge tie yien bende kik iger ot e tie yie mano sirikal oketo arrest so yo matin oduoko kod mago mag tuke nyakora mga John Kidino. Inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Ngima okiot. Yawagi wachoga ni piny nyalo goyi boxing. Jot manigi geno mar dak e ngima maber. Ja pesa en ng'ami pako kata koso. Ora tenti kasi mani wang'elando. Chakre koso rent 30,000 kura yudo kanya sani. Nyaka kweo jirani sukari. Nyako chia ijoga ka. Ijoga ka ena yani pokanyisika. Thank you. Chenro mora mora mipango lokre to bedo chandruok maduong'. Chief dhi nadi kono. Chief dhi ka kodwaro to bende podo biro mana dhi ka kodwaro.